ka odiochieng' kama ywaruok mapek omuoche pachoka kotenore koda tuke mag drama mabende dhi nyimbe kaunti ma Nakuru e okang' mar piny mangima kata e national levels. Tok skund sekondar mar nyiri mar Butere Girls bedo kod tugo moro ma idendo ni duond mag lweny kata dongere luongo ni Echoes of War. En tugo makoro miyo jopiny duto kata jo Kenya duto nyaka e pinje maoko koro chako twak kotenore koda tugono. To penjo maduong' bedo ni to ang'o manitiere i tugono manyalo bedo ni ochiero wach mathoth kowuok kuom oganda ka bende en tugo mondiko koda seneta machon ma Kakamega mano Cleophas Malala. Magi e weche mawamiyo pek. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matako ambayo wanataka ifanyike Kenya. Ywaruoko kwako tugo mar drama mar Butere Girls, tugo manyomiyo maki jandiko mare Cleophas Malala, ka jopuonjrego bende okuno nyiso tukgi. Ang'o hie manie Echoes of War? Tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa. Mpaka imefika wakati ambapo mtu mwenye kabisa tunajua ako mrengo fulani ya kisiasa, yeye ndio mwalimu mkuu ya mambo ya kuendeleza siasa kupitia wanafunzi. Serikali ogolo siem ne jo siasa ni othegre gi tiyo gi jopuonjre marach bang' tungni ma obedo wi tuk drama mar Butere Girls. To his wife and the family, poleni sana, we will stand with you and I'm sure you'll also stand with us. I will talk about George nikiwa home Ndori because sani machache. Lamo timne ringre mane en jarit Raila Odinga Jojo Duor motelo ne ik mare Chiengeso. Machiegni koromogi namba mar ote machuo Kenaria Dek auchiel nono bende yudwe e mbui mag oganda bedo rachiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, YouTube bende Ramogi TV yudo kanyo mbui mar X e mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako en jopuonjre mag sikund sekondar mar nyiri ma Butere mane owinjo ta tugo malombo ganda e piem mag drama e boma Nakuru. Owuok e tukego ka gikoni idiyogi, jopuonjrego oseyo bila kuom diro kuomgi iro malongo wang' kendo mako jandiko mar tugono mong'ere kaka Echoes of War Cleophas Malala. Tugono ikoni bayo wach ne tend piny Kenya kendo dhialo ng'anyo mar Gen Z mane obede pachoka e kor higa mokalo. George Bati miyo waler. Echoes of War. Andika mar dho mbogo ma inyalo lok gi dholuo ni duonde lweny. En tugo makoro nyuolo wedeya. Tugo manyowinjo bed ni timo kod jopuonjre mag sikund nyiri ma Butere piem mar tuke malombo gande boma ma Nakuru koro lokore amen. Ma bang' liekore ni weche manyoti godo e loso tugono, geto telo mapacho ka yo magalagala. Kaluwore kod ma, nyomi obila omako jandiko mar tugono Cleophas Malala. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matako ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri. Na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders. Mana kaka nyocha koro Odhiambo manyoro ne ochako muoch kendo kawuono gokinyi kinde ma obila nodiro iro malongo wang' kuom jopuonjre manyiri ma Butere mano wero mana wend piny kasto gitamore ni ok gidhi nyime kod tugono nyaka kelnegi jandiko margi Cleophas Malala. Jana tulifukuzwa rehearsal usiku, walikuwa wanatupatia gas huko nje. Our director, we could not access us. How the hell do you want us to perform? We have not can we perform. We have not seen our director ever since regionals. We have not seen him. He has not been allowed to come and train with us. We have a right like other students to train and perform because we carry a message like each and every other play, and it is our right. Students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. Kato biro ni tugono ne osegole kinde tuke mane winjo bed ni dhi lombo godo ganda jumbe adek mokale piem ma Nakuru. Doho mamalo noduogo chiwo chik mondo yiene jopuonjrego dhi nyime kod piem
kagitiyo kod tugono. Namuuliza wapi charge sheet, wapi summons, hakuna. Ila hali niko na order ambayo inaniambia nikuje nifanye mchezo huo. Sasa ukinishika katikati ya barabara kama hii, usiku umenipata hapa, umenishika, sijui ananipeleka wapi. Kinde ma jopuonjre ma Butere Girls ne wuok ka kidhore koyuo Nyang'inja. We were harassed by the police. They took us to stage with nothing. Nothing. Okil Ken Echesa kod Eugene Wamalwa duto mochung' ne skul ma Butere Girls kaachiel kod Cleophas Malala oseobila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopuonjre ka gidwaro bende mondo we thuolo Cleophas Malala. Tarejea mahakama kuu kueleza mahakama kwamba mkurugenzi ukanda wa Wizara ya Elimu ukanda wa Magharibi Bwana Abiero amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama. Ile tumeanza kuona ni dalili ya udikteta, Tunaanza kurudi enzi zile za Nyayo, tulikuwa na udikteta. Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani. Kinde ma wach tugono medo nyuolo paro mopogore opogore. Penjo en ni diponi tugono chalo kod pacha Ndagaria manotiyo kod lema moko wang'o Abind Ruoth. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere mane wach mar skund nyiri mar Butere Girls en ni skulno oyudore lweny lwasi madiny ewi midhiero ma okwako tugi mar Echoes of War ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kwedo seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala ma owacho ni donjore gi chenro mag skul. Murkomen wacho ni chenro mag tiego jopuonjre ne tuke drama owinjore obed ting' mar jopuonj kendgi. Ogai mar domo pacho ka Martha Koome bende oseyo okang' mar jodito dhi ataro mar chik doho manyocha ong'ado ni tugo mar Echoes of War odhi nyime. Tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa. Mpaka imefika wakati ambapo mtu mwenye kabisa tunajua ako mrengo fulani ya kisiasa, yeye ndio mwalimu mkuu ya mambo ya kuendeleza siasa kupitia wanafunzi. Wacha walimu waangalie content ambayo wanafunza watoto wetu. Walimu wenyewe wanajua boundaries, wanajua jinsi ya kutumia lugha, wanajua jinsi ya kukosoa serikali na society kupitia lugha ambayo itasaidia wanafunzi wetu wajue hizi ni haki za binadamu ambayo inafaa, hivi ndio inji lazima iendeshwe, lakini pia walimu wanajua mipaka ya kiheshima. There is a culture that is currently creeping across the country where there is lack of order across every sphere of life. Whether it's in schools, whether it's in offices, whether it's in leadership. Jotelo mopogore opogore ne oriwore gi wede osiepe kod anyuola e chiwo neno ewi mosenindo George Oduor mane en jating' daye kendo jarit mar Raila Odinga e nyasi mar alam mane obage kanisa mar House of Grace Lang'ata. Kane otenegi gi jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi josiasa mamoko gipuoyo mosenindo George Oduor kaluwore kod kido mare kod kaka ne otiyo tije. Ringre mosenindo Oduor kinyne kow gi ndege nyaka e alap ma Kisumu motelo ne ik mare chieng' Ngeso e pare mandori e kaunti ma Siaya. George Oduor ne owito ngimane chieng' Tich Adek mokalo e buore Nairobi. George was the beloved husband to Karen, a woman. George brought order by being able to tell that the direction has changed and so needs to be here. So the boss will not tell you, I am changing direction, I need so and so, but George had the ability to sense that the direction has changed. I need to tell my colleagues to move in the direction. We will miss that. And he'll be surely missed. I thank you all and to his wife and the family. Poleni sana, we will stand with you, and I'm sure you'll also stand with us. But I will talk about George nikiwa home Ndori because saa ni machache. Nikianza kuongea juu yake tutalala hapa. You can see George has left earlier. But the book of Ecclesiastes says there's a time and a season. And we never know the time when all of us leave. Some are born and leave quickly, some stay late. On one fine morning, you are in an African capital, saying hi to diplomats, greeting presidents, a very calm place. The next day, you have to get Baba into Kamkunji grounds, where there's thousands of enthusiastic supporters whose love for Mzee is itself a security risk.
But we had a gentleman in George who in all those circumstances remained professional. Believe in God. Because with God, everything is possible. I want to pray that the family be encouraged and to be given the fortitude to bear this very, very serious loss. Migao mar thieth olando ni dos 10,700 mag chanjo mar tuo mar mpox osedonjo pacho ka mar geng'o landruok mar tuono mosemako ji maromo 67. Chanjo go ibiro ti godo kanyakla kod yore mamoko mag gayo landruok tuono ahinya kuonde 26 midonjogo e pacho ka. Nyaka ne mpox muoje pacho ka oselandore counties ka kuom ji ma osemako 49 kuomgi osechango, 10 medo yudo thieth e osiptende ka mamoko biro yudo thieth pacho. Ng'arachiel emoseto ngimane kaluwore kod tuo mar mpox ibiro chiwe mokwongo ne jogo manyalo game mayot moting'o joriemb trela e safar maboyo, johando pamo kod jochiw thieth mathiedho jotuo mag mpox. Careful planning at this point is paramount to make sure that the vaccines get to the people who are most at risk and who need it most, including those people who are living with HIV. Our hope is that this is the first shipment of more to come, and CDC pledges our support to continue to stand with the Ministry of Health as they prevent, detect, and respond to all infectious disease threats, including mpox. Mpox is zoonotic, and there's a reminder that human health is tied to animals and the environment. And a request and an urge to all of us to adopt the One Health approach. And that calls for a close collaboration between the veterinary department, environmental health department, and the health sectors to prevent future threats. The Africa CDC remains deeply committed to strengthening surveillance, diagnostics, case management systems in Kenya across all your regions. We understand that responding to public health threats requires more than just vaccines. We are very proud to see that today these 10,700 doses are finally reaching Kenya. It's a first delivery, but it's a first moment that adds one more weapon to our collective fight against this disease. With this allocation, Kenya joins other countries such as Democratic Republic of Congo and Rwanda that have already started mpox vaccinations. And the Ministry of Health will begin rolling out this vaccine in the coming months, prioritizing high-risk groups in 13 counties currently reporting confirmed mpox cases. And these high-risk groups include individuals who have had close contact with confirmed mpox cases. Mana kamano bende jatend migao mar thieth Aden Duale nobago romo kod lakteche boriruok mar KMPDU kendo singo mar yudo duoko makare ne achiedh nade ma lakteche kaloe motelo ne ng'anyo margi mochan dwe mar 4. Duale bende singo ne lakteche go ni tero lakteche maraga kara intern doctors kuondegi mag tich biro rumo kochopo dwe mar 6 kosingo matiyo kanyakla kod migao mar omenda e wi chudo mag lakteche. Korka korgi lakteche go orwako lalruok makamano kagigeno ni twak makamano biro tieko midhiero mathoth makisebedo kagikaloe kuom kinde buora. That's the reasons why we're having this, because the first batch of doctors. We want to commit to you, the leadership, and to the country that the balloting for the internship has begun. The posting of the internships will be done on 1st of July. You have that commitment. The parties agreed that payment of outstanding salary arrears of the national government employees was to be effected in April 2025, and which we are going to do it. We have committed. We are in April and we will do it. So this meeting was quite important because it was either to meet the minister before the strike or to go on the strike and meet the minister. But as a union, we believe in dialogue. And before we take any actions, we have to always exploit all the available mechanisms for addressing the issues. And for the first time, the issue of interns that we've been trying to explain to everybody the roles interns are doing, the CS seemed to have understood it well perfectly. I think it's now him to explain to the CS, to the Treasury. It's him now to explain to the head of the Republic. And I believe that if he has the green light, all these matters will come to a close.
Jogo modak e alwora mar kona Kilifi Mombasa koro ywago lal mapek kalore gi yiengni mane obedo kinde mane ilwaro piny od orofa 11 mane omuoch gi miruti e odiechieng' manyoro. En midhiero ma bende onyiedhore kar thieth ma Coast General Mombasa ma pod olor bang' drisni kod dhoudi tore kalore kod yiengni mane okwako alworano. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jotuo mane odhi manyo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa ne dhogi omoko bang' yudo ka kar thiethno pod olor. Man en kaluwore gi midhiero ma yiengni ne okelo e seche mane ilwaro od gorofa 11 mane oleng'ore e alworano mane jolweny omuocho gi miruti e odiechieng' manyoro. Tumekuja hapa na mgonjwa hapa Makadara, tumekuta kumefungwa, gate zote zimefungwa na hakuna matibabu. Tumeambiwa hakuna matibabu, tuko na mgonjwa ambaye ni mgonjwa sana, amepewa referral. Na ako na pipe anafaa atolewe na leo ndio deadline yake ya kutolewa. Sasa wamesema hakuna matibabu mpaka Monday. Kwa nimerifaa kutoka Makueni wote. Na nilikuwa leo ndio ilikuwa deadline anifanyiwe hizo ukarabati operation. Sasa mambo naona yamebounce sasa, sijui tutaanza wapi tumalize wapi. En ywak mabende ne ochwal gi jo ohala manie alworano makoni utegi mag ohala ne okethore kaluwore gi yiengni mane mirutino okelo. Kwa hii nyumba inatakana kama shilingi $800 hivi. Ndio hasara tumeingia, manake milango juu imeanguka, madirisha yameanguka, kila kitu imevunjika, hata zile sliding windows kwanza hizo zimevunjika zote. Imetuadhiri sana kwa sababu kama hakuna kazi hakuna pesa. Na makastoma wenyewe pia kufika hapa ilikuwa ni ngumu kizaza, maana askari walikuwa wanawazuia. To ne jogo mane opango ute e alworano, ywakgi en ni nyaka ne odno lengre chiegni juma achiel mosekalo, ne gidar kendo sani gidak mana e hotels, gino magikoni koro miyogi gharama mane ok gichano. Tangu Jumatano hiyo nyumba ikianguka, waliohamishwa kwa nyumba wameenda kuishi kwa mahoteli. Hiyo ni gharama ya kwanza ambao tenants wamegharamika. Paka leo hawajui italimalizika lini na warudi kwa nyumba. Ya pili, nyumba imevunjika, maglasses za slide windows zote zimevunjika. Na hiyo damage pia itakuwa ni gharama ambao bado tujajua ni nani ataligharamikia ili nao tenants warudi. Hatujui hiyo kazi debris itatolewa mpaka lini ili kusudi watu warudi kwa manyumba. Ya tatu, ya nne, moto ilikatwa. Transformer iko hapo kwa mlango hapo na line yote za supply zote ya juu na chini hazimo. Sasa tunatazamia kwamba watu hapa hiyo kazi ikimalizika, watu hapa pia warudi tuweke moto ili wapangaji wote wapate kurudi kwa nyumba. Kata kamano, chenro mag golo kite kod chumbe e alworano to dhi nyime, katend kaunti ma Mombasa to koni chenro mag thieth e kar thieth ma Coast General biro dhi nyime chakre kiny tich abich bang' loso kuonde duto mane okethore kaluwore gi yiengnino. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Adwaro chakwa doge skul nyiri mar Butere Girls ka okeno kang' ma okwongo ma skul nyiri mar Butere Girls ong'ad tukgi oko e piem mag drama. Bende okeno kang' ma okwongo ma seneta machon Cleophas Malala owit tugo ma ondiko oko ni kik tang'e e piem ma kamago. Higa mar 2013 tugo mar Shackles of Doom mane ondegi Cleophas Malala ne otam chopo e piem mag Nationals kendo ne orese mana gi doho. E higa ni tugo mar Echoes of War bende yudore kama kamano ka penjo en ni to en ang'o hie manie e tugo no to thor wach mare en ang'o. Ma e tut mar wach. En tugo kata drama ma osenyuolo penjo ka oganda penjore gimomiyo nyo nitiere chenro mar tamo jopuonjre mag Butere Girls dhi nyime gi tang'o tugono e rang'iny mar Kenya mangima kata Nationals. Tugono ma iyango ni ne ondiki gi seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala kod kweth mare mar jondik tuke osekelo penjo ahinya to kaluwore gi weche manyot tuch Nakuru e kinde ikruok mar jopuonjre ma Butere Girls ne odiechieng tugo. Ma okeno kang' mokwongo ma Cleophas Malala yudore kama tek ka iwito oko tuke ma ondiko mondo kik tang'gi gi jopuonjre. E higa mar 2013 migawo mar somo ne ochungo Butere Girls ni kik nyis tugo mane otisi ni Shackles of Doom. Kata kamano doho ne oduogo miyo jopuonjre go thuolo mar dhi nyime gi tugo no. Jodito mag sirikal ne rango tugo mar Shackles of Doom kaka mano mane chwalo pogruok mag dhoudi kod akwede wi pok mar mwandu piny. Tugo no ne menyo ngima oganda moro mane iyuakne ni omako lope mathoth kod yako mwandu jopiny. To en ang'o hie mane nie i tugo masani mar Butere Girls, The Echoes of War?
Ekosovuo ma inyalo loki mayot kaka duonde mag lweny en sigana mondiki e yo manyiso fuok ma tugono wacho ni medo bedo malach e kind tieng' mar jomadongo kod tieng' mar rowere. Ndiko mare ywayo sigana kawuok e piny moro ma ochuog nyinge ni Royal Velvet Emirates, kama weche kod timbe matimore nyiso piny ma ochomo kama podhoe nikech tieng' ariyo opogore paro malach. Tieng' mar jomadongo moko tie timbe kod kido machon, ka tieng' manyasani manyo riekni manyasani mag piem gi ng'we piny e yor teknolojia. Jandiko tango kaka pogruok okelo koda ka ng'anyo kaluwore gi okang' mar jomatindo chwako weche mag kwedo sirikal kokalo e mbui. Moko kuom thor weche manie tugo mar Ekosovuo oriwo koda ka ywaruok e kind tieng' ariyo, ywaruok e kind kido gi timbe machon kod lony manyasani, ratiro, ng'uono kod weche mag manyo winjruok gi kwe. Achiel kuom weche ma iwacho gi jatugo moro e sigana no lero ni lwenygi en mano mar kedo gi telo ma odino ite ne ywak jopiny, lweny gi jonyuolgi magi wacho ni omako timbe machon kendo ok dwa winjogi, lweny gi tieng' maluongogi ni timbegi ochido, lweny gi jodolo ma otamogi timo dwachgi. Kata kamano e giko tugono, tieng' ariyogo mar jomadongo gi jomatindo biro kanyakla kendo keto pogruok margi tenge bang' fwenyo ni onge tiende mar tieko piny nikech duonde mag lweny. To kodok korka chik mar sirikal e wi chenro mag tayo tuke mag jopuonjre, duol mandiko jopuonj tich e pacho kamano TSC yande osegolo chik tarik 13 dwe mar auchiel higa mar 2018 mane kumo ng'ata ng'ata ma ok en japuonj ma opuodh puonjo, telone kata tayo jopuonjre kinde tuke ma kamago. TSC ne omiyo jotend skunde ting' mar neno ni chikno ok okethi. Mae keto Cleophas Kamanade e wi tugo mar Butere Girls ma nyotame ni ok onyal donjo mar neno jopuonjrego. Ekosovuo en drama ma bende koro kelo liet ahinya pacho ka kendo en twak ma nenore ni ok rum mayot ka nitiere joma paro ni en tugo makare manyiso kido kata chal mar telo ma pacho ka, to jomoko paro ni en siasa kendo nywako jopuonjre e weche mag siasa ok en gima kare. Ok ang'eyo pachi kotenore koda wachno mak mana mago e weche mabende koro dhi madwa ni mondo mi wakaw yweyo sa 1:20. Aneno kanyo ka ote donjo Helo Ramogi TV lera ahinya Nyoniang kwa Buai ma Shadrack Ogara. To agombo ng'eyo gima nitie Ekosovuo momiyo tam Butere Girls from performing it. Ma Shadrack Ogara mano report kata script makamano en gima sani wuothe mbui mang'eny manyiso gima nitie tugono. Kata kamano bende walieko matin kotenore koda mano ka en gima nyiso picha mar chal mar telo. Ramogi TV Evans Oyuga Wasonga Woda Sembo owacho ni amake gi Rosemary Oyuga kod James Oduge Jamalunga kod Morris Ajuang Akuku Ja Boaja Jana Maus Ngege Kanisori Karungu oketo Ramogi TV kod mine utene kaka min Brian kod min Pendo. Wood John wawinjo twaka kawan tiere Odili Gardens Kisumu mosna Senator Ojenda mano Senator Matiyo kendo chunye ler sana nochung kodo kawan gi shida eyo ma Onyango from Owiti Foundation CBO an Matino Chieng lago kawuok Rueya na Ramogi TV makare kan gi mama na Nyalago mosna Otieno Cheche kan tiere Alendu. Ero kama na nyanya kwa Ramogi wakawiyo machuok wadugo kendo gi weche mamoko. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno,
nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Biye chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Kushi dhi chako ngima machielo. En gima longo ni en odhi chako ngima manyien. To bobedo maber ka uno dhi chung' kode kamoro achiel. To rite maber. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi wadwa ni mondo mi wadhi nyime kod weche manyien mabende waikonu weche manyien mag ang'ich welo Ramogi TV kae kama bende jolup gavana opedho dwaro mar timo lokruok ne pend chik mar keto tijegi e katiba kaachiel gi miyo gi pok mar omenda kaka imiyo apisa kata apisi mar jalup jatend piny e sirikal mamalo. Jalup gavana onyiso od bura mar Senate ni mano e yo kende mar tieko ywaruok ma kinde ka kinde e counties. Wach ma okwed kod riwruok mar governors ma wacho ni okang' makamano dhi medo tungni e counties. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino nigi mathoth. Nyaka Ramogi report mabende waikonu kanyo kendo sama wang' osedonjo yo makare wabiro mi lipodno kod kukumare. Ka kamano wadhi nyime kama kane opande mar Tobias Onyango aikolal ne koketo ne maino matut nyaka ne ondhiye ka itude gi kuo mar agoko manotimore Isili Bore Nairobi. Tobias Onyango aiko ne oyudore mbele jang'ad bura ma Ren Katagwa mar doho ma Makadara kod ketho mar kwalo simu kod omenda kowuok kuom Elizabeth Makotsi tarik 4 dwe mar 4 higa mar 2023. Nono manotim kod apisas mag okwach kich yango ni moko kuom omenda manolal mag Mika Elizabeth noyude simu mondikre kod opande mar Tobias aiko. Kata kamano Elizabeth pok osebedo ka chopo e doho ka burano ochwal nyime nyaka tarik 2 dwe mar 6. Travel expenses from Kisumu and Dubai witnesses cannot be availed. And again, on the team, given do them. So I'm granting them an adjournment. We are available to proceed virtually. Summons to the IO and OC crime hearing on 2nd of June. Jalup gavana opedho dwaro mar timo lokruok ne pend chike mar keto tijegi e katiba kaachiel gi miyo gi pok mar omenda kaka imiyo apisi mar jalup jatend piny e sirikal mamalo. Jalup gavana onyiso od bura mar Senate ni mano yo kende mar tieko ywaruok ma kinde ka kinde counties. Wach ma okwed kod riwruok mar governors ma wacho ni okang' ma kamano dhi medo tungni e counties. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ni kod mathoth.
Piem mar mbi e kind governors kod jolupgi oidho ngas bang' riwruok mar jolup governors nyiso od bura mar Senate ni gidwaro mondo tim lokruok ne pend chik kendo miyo gi teko e tayo chenro mag counties. Kaluwore gi ywaruok ma kinde ka kinde kind governors kod jolupgi, jolup governors koro dwaro mondo ket tijegi e pend chik kendo miyo gi pok mar omenda mana ka sirikal mamalo miyo apisi ma jalup jatend piny pok mar omenda e budget maduong'. It is our humble submission to the committee. When you talk of deputizing, we need clear functions. We need clear guidelines on what is to deputize. We are seeking, let the deputy governors be part of the general administration of the county government. Moko kuom tije ma jolup governors dwaro en tich mar chwoyo kom e committees mag jolup jatend migepe e counties. At the cabinet, there are so many committees, and I'll give an example. Maybe you have something like food security committee, subcommittee. You have some other committees. I can talk about health committees. The deputy governors, most of the deputy governors we have here, their expertise. So what you are saying, this expertise, these people at least have the authority, or rather the mandate. They can also chair the subcommittees that are running. Once the governor and the deputy governor are elected as a team, immediately after elections, they part ways. And they do not see, say, in some counties, eye to eye. Sometimes even one of them can poison the other. So, Mr. Chair, I realize that we didn't need to heal that lacuna and to see what can be best, what we can give the deputy governors, functions that will enable them to work and to function, and the latitude also to work for the people they represent. Chung makamano okwed kod riwruok mar governors malero ni okang' mandiko tije jolup governors e katiba ikelo piem mar siasa no nyayo gwandruok e counties. The bill could foment more tension in our counties by creating overlapping roles between the governor and the deputy governor, fueling inter-office rivalry. It will create two centers of power. And Chair, part of the problem in our counties also is the nature of our toxic politics from which we are not insulated. Governors neno ni yo maber mar tieko gwandruok makamano en jiwo osiep kod tudruok makare e kind governors kod jolupgi, wach ma oselwedo kod riwruok mar okinde LSK. Wach ma omako dho senators en ni kuom counties duto 47 ma pacho kae, mana counties 5 kende ema onge ywaruok e kind governors kod jolupgi. Jolup governors oramo ni awayo ojogre kod lak kendo nyaka lok pend chik mar miyo gi teko machal kod teko mar jalup jatend piny matimore kinde mar riwruok mar governors. Oramo ni okang' ma kamae dhi kelo ywaruok mapek mar siasa e kind governors kod jolupgi. Jopiny koro keto wang'gi mar neno ni to ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo e kind governors kod jolupgi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kenya wachako kale migao mar somo mar tije lwedo TVET to chako chenro mar puodho jo Kenya manigi mich mopogore opogore to pok oyudo tiegruok mar konyogi yudo tije pacho ka nyaka pinje maoko. E chenrono motis ni recognition for prior learning, chenrono manosidhi ayange dwe mar adek higa mokalo geto jo Kenya manie sekta mar juakali kod were mopogore kaka loso nyamburko, jowang' chumbe, jogedo, funde stima kod mamoko ma giyudo oko mar klas. Jata chenro mar RPL pacho ka Stanley Maindi oyango ni gigeto chiwo bok makamago ne jo Kenya milion 1 higa ka higa, kowacho ni nyaka sani jo Kenya maromo gana 5 oseyudo bok mapuodhogi kaka jolony manyalo manyo raka gi chir mana kaka oganda mamoko mane otiegore klas. You are aware we have very many people who acquired skills outside the formal learning system. These people are working in the informal sector, they are running their own businesses, they are employed, but they don't have corresponding certificates. And so the government started a program called Recognition of Prior Learning,
abbreviated as RPL, where these people are identified and brought into an assessment center like Kisumu National Polytechnic, where they are given practical exams in their respective areas. And when they qualify, they pass, they are given certificates that reflect the knowledge or the skills which they learned. We want to shift from the traditional way of teaching where somebody spends many years in school and when you come out, there is no job. And we invite application across all areas, starting from plumbing, masonry, mechanics, those doing affordable housing, tiling. You can come and do a single unit and then be able to be employable. Piem maiga ni matugo mar frisbee ibiro bagi kochakore tarik 18 nyaka 21 dweni e gwenge ma Diani, kaunti ma Kwale. Piem go biro kelo kanyakla pinje maromo 10 higani kaka Mimar View Travel kotudore kod All Africa Flying Disc Federation e magen josir mag piem go higani. Wakati huu wa Easter tutakuwa na michezo upande wa Diani, na mchezo huu unakaribisha Wakenya wote waje watupe nguvu wachezaji wetu, watupe support na ili tuweze kuona talent ambayo ipo ndani ya Kenya na Afrika. When you're traveling and everything that you're doing, we asking you to reach out to us. Go enjoy during your daytime. Go enjoy, go see them, support our sports tourism. And those who don't have our packages or don't know anything to do around the Easter period, this is a perfect time for you to reach out to us at View Travel. Frisbee ni mchezo vile vile inachezwa na sahani. Kuna kwa kizungu inaitwa disc, lakini kwa Kiswahili sijui vizuri, but naweza sema ni sahani ambao unarushwa. Ni mchezo tu mmoja ambao unaweza cheza wanawake na wanaume kwa pamoja, na iko na kategori mbili. Moja inachezwa kwenye grass ama ingine inachezwa kwenye beach. So sasa ya wakati huu tunaenda kucheza kwenye beach na inachezwa watu watano. Orana chakwa dhiyo matin, aneno ka Oteo Molokan, Moses Osasa kod Sharon Nyaugenya, kawuok Buare Uriri, waneno Ramogi Maler, Oyomo Junior kawuok Awasi, Ramogi Ler, Mosne babana Benard gi mama na Kerian Rooney Brian kan Kisumu Nyamasaria, Mosna mama Nyamene Ble, kan Nyamene Ble, awacho ni sirikal ojiw security ni jopiny mondo kuogi nek orum Kenya. Erokamano ahinya, waduogo gi weche mag tuke. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Atio sa pagare yo kabire tich nikech achalo ng'amondikore kende, to ohala ayudo mokan jarit pesa mar dwe. Koro ing'eni okonya nikech sama wayuto to anda donjo per day. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
E paw tuke ni ikruok ni kare ni finals mag tuke mag rugby mag Kenya Cup e kind Kabra Sugar gi Menengai Oilers madhi timore ngeso tarik 12 dwe ni Kakamega Showground. Kabra Sugar FC e joloch ma higa mokalo mar Kenya Cup kendo otieko season masane mak oloye kata tuga chiel. Nyaka sani gisegoyo tuke 39 ma okologi chakre dwe mar 2 higa mar 2022. Ne giyudo thuolo mar chopo final bang' loyo Non-Scripts RFC 45 e nus final tarik 29 dwe mar 3 higani. Apply for the KCB multi-currency prepaid card to save on the exchange rates. Nyakaramogi mana bende makelo giko mar weche manyien mag ang'i chwelo an gi thuolo mana machuo kamar somo ma oterio kende oyoma junior kawuok Awasi ramo gi ler ka umos ne babana Bernard gi mama na Keri ramo gi TV ma bade junior Jacob mar Wachara kwa Bwai ramo gi neno malera yenye Wachara kwa Bwai kwa cholo mos na MCA marwa Ongindo Tipo Michael Agwanda kod engineer Abich Obengo ma abade junior Jacob mar Wachara kwa Bwai. Nyakaramogi mano e thuolo mane wan gone weche manyien erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ni wanenre kendo weche manyien mag sade kata mago imore e lo Emmanuel Ochieng nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Belinda Phillips.